dong tiyo kon gi koni okil nikech kata koro joma wacho ni koro riemb ji ni ng'ato timo marach riembe ng'ato kaka jatend migawo mar pur notere nyaka mobedo gi komiti moyud ni onge ketho manoketho ma jo komiti ogo ombulu moyiene ni mondo dong kaka koro gibukore ni kata jatend migawo moro amora ni koro jatelo ng'iyo koni inawinjo ka ji ywagi ahinya koro riembi dhi dala jatelo achiel no pod nyalo dhi e doho ma wach ni an gima timo onge iriemba nikech ang'o ma doho be chak duoke. Kuro madong kuro chalo mana tugo moro mar meri gorao kiko gik moko ikiko employment law chik mar ndiko ma ng'at mondike kaka in kako ndiki kanye ndi nyaka mi fair hearing gima chal kamano aeto gi political appointments gin ng'ama ne ji oyiero Kenya kan president mochamo men Ruto nochiko gik moko achiel ariyo adek ang'wen iwinjo gigi mochek mondo gigo timre ondiko ji ariyo adek ang'wen ministers go mondo odeliver nochiko ni bech chiemo dok piny iwinjo ochiko nobiro miyo ji mbolea gi chal kamano koro sama ng'at mi omi political role minister gin political inyalo riemb kata sani to gitimo ji wacho ni gitimo an pok awacho ni gitimo ji wacho ni gitimo to jogi te be neno ka gichopo milion achiel gidhi ng'anyo e chuny boma irito ang'o kendo kaber to nego wacho cha chiel irito ang'o kendo nikech kirito to gigi biro choponi e gima miyo choponi ko Ruto mas go nikech mokwongo ne gidwa ne joge mo owuogi iwinjo ok awach ni jog richo te in fact aparo ni ng'enygi samoro tiya malong'o lakini kama koro chopeni endi sirikal ilokoga gima timore nikech loko president tek and tomorrow is not a good idea loko president iloko government iwinjo kaka France ineno ka Macron no oluongo prime minister na atal ni oweyo to koro ni bedane matin ka boda manyo ng'at machielo iloko jok maran day to day affairs mek sirikal and okane ka Gen Z gi dhiling ka ok gidwaro remo ka ok odwa dhano mokari adek nyendo golo moloko to gima dwaro ni joong'e maber ni gini ok en political crisis gini en crisis mar telo governance and jok ma paro en ni jok ma ginane ma tiyo gi endi ma mantie telo sani ok tim gima gidwaro moko kuom gi yiego Trevor dier ber onge yo ma ng'ato nyalo dhigo weekend ka weekend ogolo milion achiel ariyo adek tukumbo wala mogo malich mogolo pesa no be onge to mano donge kaka chenro mar siasa osebedo e pinywa kae ni ndalo gi duto ma be ok dang' waket ni jotelo kende miseyo in isetemo wach ni ka nitiere ground ji ne koni na adwuona sekoni private ni gima na aneno ang'eyo ni kupoendelea kamano to pinywa kuma dhiye onge nina ang'o tabia kuna nene burbala kumise kwale kono kada kuneni miyagi to kumikwale ongi tia kawaida iwinjo kuro jogi endi obviously moko nigi CDF moko be minister mechalano gin ginyalo golo mang'eny iwinjo to nyithindo ge wacho ni mwaul pesa migolo di ok lok piny mana pere gima gwacho ga and nitie pinje mang'eny modhier machalo ine ma ji ok kwaye pesa modhier malowa to dwaro ni ka giwacho ni ka giteri e telo to nyaka tim gima ne giwacho ne dhi timo negi okay anapa ni manage kaka nitiere joma wuoyo mang'eny ka